Ngeni Mheshimiwa Widi oduogo fwenyo kabe jiwo sirikal bedo tek mobari ndasi. Tek, dogino ka otamore. Nikech gimowacho no to wawinje. No chako mowacho maber ni buch 1.5 billion tin. To kendo wacho ni jogi onge tich. To kika 1.5 billion timiyo joma onge tich mondo chako ohala. To giyudo mana matin. To ohala gerore. Dong dipo ni konyo jogi moloyo kao 1.5 billion tidhi nyiewo go mtokni, iyawo go ofise, itemo ang'o ma ok kony, onge duoko, profit onge. Namba 2, aneno kodwa ni mondo wadhie weche mag ndara gi. Ndara kanyo wabro dhie. To kapok wadhie wach ndara, to penjo ni mogoni. Ere gimomiyo mogoni ok wanyal duoke piny? To ere gimomiyo Jokenya odenyo? Owacho ni economy rach. Wayie kode economy rach. To wan gi joma nodonji ofis, mano singo ni gin gi plan mar gero Kenya, gin gi plan mar duoko ngima piny, gin gi plan mar timo miyo rowere tije. Ne giwacho. To jogo ema koro Mheshimiwa Widi ni kodgi. To mondo miyo sir jogi lwedo otame. Koro ema dwani wanyise wan kaka Azimio Bati waselero malongo kendo wacho ni sirikal ero ne wecho dhi ariwa. To ero economy berach. To kwaluwo nonro mar gima ni wacho ni biro timo ne joganda. Mane gimwa keti ni accountable. Wapenji mana penjo ni to moma ni duoko piny. Ero office be intie. Ero jo choko suru be rose choko. Gende ko kacha. Ang'o momiyo pok itimo ne oganda kaka ni wacho. Manyiso mana ni 2 weeks, in 6 months, in 3 weeks, mago sigana. Jodenyo, okudwa winjo sigana. Anigipenjo kumi kapok wadhi nikech wadhi mapiyo. Abro duoki. Idhi kisera mar nyako. Iyudo ke nyako ni tiyo gi family planning. Ikele ot. En gi family planning mar higa achiel. Idwa no nyuoli kapok family planning ni orumo, kata kapok odhi hospital mogolo. Kapok onyuol, jo owete gi nyako kobiro chako luwi ni minwa nyamero nyathi, iparo ni nyalo yudo gini machalo nade? Samani dhie kisera cha ma useru gi nyako ni bende ni penje ni en gi family planning mabiro kao dweche makama igini kama mondo koyud nyathi. Be ni penje. Ini wacha ni penje. Ini wacha ni ka nyathi uni odonjo to dak nalo matin kene to wan gi nyathi. Iwinjo? Yes. Mane gima wacho kendo koro aneno ahero kumikeluno. Mane gima William Ruto no nyiso wa ni en ko donja ni no wacho ni gik ma odwaro ga tete anatimnu. Iwinjo? An okodwa go tache wach ni ahinya nikech gini osetamo jogi. Gima walemo wala mo Nyasaye ni mondo koth omed chwe, ji opur, wan wapuro. Joka be puro. Jokenya opur. To sama pod cham dongo biro chiekni. Ere gimotimo mondo mi ji kik tho kech. Mano gima wapenjo. Alright. Iwinjo. Gima osiepna ogede ni